ahinya Oscar? Gimarito IBC ahinya, number one, ingeni political pressure mosebedo go kata mag rowere matindo tindo chakre 24. Ng'eny rowere gi iwacho ni gin almost atamalo 70 e Kenya ka. To nyinge gi bende onge list mar IBC chande. Koro number one, IBC gimarito gima duong' ahinya en gi register ji karibu gigo kwano ni ji karibu almost million auchiel or 5.7 million magi expect mondo gi register kapok wadhi e yiero ma 2027. Number two, to ng'en wach mar continuous registration mosebedo ga kitimo nyaka nene ka wachak kaka IBC ochakre pok obedo kitimo for the last almost 3 years. Koro jok moko osebedo gi file maduong' sama commission ne onge chande ma gik moko nok timre. Koro continuous registration ne onge. Koro wan kod ji karibu million auchiel ma nigi kod kitambulisho to pok gibedo registered ka IBC. Koro nyaka gi register jogo. Number 2, nitie wach mar boundaries elimination. Boundaries monego bed ni constituency kaka ma ai iluongo na Lego Usonga monego bed ni pogogi, to nitie moko monego bed ni cease to become constituencies. Koro boundaries ni onego bed ni time bang' higa 10 from 10 to 12 years after promulgation mar the new constitution. To onego bed ni time higa mar mokalo. Koro gino neno kalo nikech ne waonge kod commission mar IEBC in place at that particular time. Aparo ni mano to case moro nitie Supreme Court ma IEBC otere Supreme Court mondo wayud gimiluongo ni legal interpretation ni ka time osekalo magicha noko gino ne nikech IEBC commission ne onge. Watimo nang'o? Can we go ahead mondo koto yie mondo gitim boundaries delimitation chande? Mano bende is a case. Ntiere gik miluongo ni problems mano betie sama ne watimo yiero mogik chande. Ing'e ni sheria mar IEBC kata sheria mar gik moko duto koro nego bed sama wadhi e yiero mwadhi e mbele ni wan kod a new legal framework. Gik moko ntiere manene e regulations mag kaka wadwa wacho ka to regulations go nyaka kete katiba. Koro nyaka gi prepare nyaka bills nyaka articles madhi e bunge mondo bunge okal gigo mondo kore ka ginyalo implement gigo. Gik moko mang'eny ma kaka koro gik miwacho ni ginene act mag election irregularities kaka gik makoro sasa wacho gi gik moko mok ginyal timo kaka IEBC. Although case ma Sabina Cheke mocho nodhi maber to pod ntiere mang'eny ma pod gidwaro mondo gitim. For example, declaration and gazetting of new polling stations kapon gidwaro ka giregister ji million auchiel gi gibodwaro mondo legal framework margi or reflect gik matimre sani ma nyaka bede sheria mago nyaka gindik ka gisendiko to dhi thu attorney general kokadhe, then nitiere bunge, then nitiere committee mar legal affairs committee iluongo ni JLAC ma bende pitisha gino. Koro JLAC ema kawo gicha to tere for first reading, second reading mondo kore kopitishwa kosepitishwa eka koro bedo no nyalo en framework manyalo tiyo. Mano tich mageno go mang'eny ma nyaka gin. Tich maduong' ahinya ma IEBC nigo gi dho kisungu iluongo ni credibility, trust. Mano tich maduong' kabisa ma IEBC nigo. To wacho ni jopiny ose wito geno gi kuom IEBC moro amora kata obi odaja roja ni kosechak go